Jokanyo mag ODM e kar chung'od bura magem odok ne jaod bura margi Elisha Odhiambo kaluore kod limbe mare e kar jot mar jatend piny Kenya kanyakla kod jod bura mamoko mawuok Nyanza. Kotelnegi kod jakom ODM bade magem Kaleba Awuor gikoni kaka jogem negi miyo Elisha thuolo mar tiyo machiegni gi jotelo kata jatelo moramora e manyo dongruok ne jogema. Jotelogo oseyo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kod gavana ma Siaya James Orengo magikoni kuom nyiso ogai mar ODM Raila Odinga mondo oriemb e ODM jod bura ochiko mane olimo jatend piny. Giluwo ni kar donjo e ywaruok manono tend ODM owinjo manya kaka kelo jokanyo mage kanyakla koting'o jod bura mondo duond bura no obed mongirore. We are gathered here today as a people of Game constituency under the banner of ODM. Correct. We have talked and agreed on the following. Yes. Honorable Elisha Odhiambo remains our party patron and remains our constituency MP until the end of his first 5 years in office. Correct. Yes. We gave him the opportunity and and permission to go to Parliament and represent us. Yes. We also gave him permission to go to State House and ensure he consults the executive through His Excellency the President. Tumekubali azidi kuendelea kuenda State House. Yes. Ili atulete maendeleo. Yeah. Tunataka mabarabara zijengwe. Yeah. Tunataka mashule yetu zijengwe. Yeah. Tunataka mabarabara zetu ziwe sawa. Nyakora Ramogi wacha mar jod bura mag ODM mabende nolimo